E wechego eko mamoko en ni duol kata riwruok onogo ma ochung' ne jo ohala e pacho kaendi manendo Kenya National Chamber of Commerce okwedo malich mokalo monj ma jonjore moko koro nyo omonjo godo kanyendo magawa nendo ma Fairways mayudore e kaunti niendi ma Kisumu manendo mari Irungu Nyakera kendo ketho mwandu ka oriwo koda ka nyamburko ka gitwak koda jofwambo e boma niendi ma Kisumu bende gikwedo malich mokalo tim ma bende koro nochako monj godo kanyendo par machon ne jaod bura noendo mar Rarieda manendo Rafael Tuju ka giyango ni mago eko gin timbe mochido maduoko wechego eko mag ohala kaachiel koda dongruok mar uchumi e piny. Kuom mano endo piny owacho yie otim nonro mong'ith kendo kawo ndamu mager ne acheje ma itudo kata inyalo bedo ni ne otimo tim mochido ma kamano. Wuoro kabisa kwayudo ni hotel moro ma noger gi Lake Basin malo wi got kacha nyocha jonjore odhi kuro motoyo mtokni moturo dhoudi moriembo welo mane obiro kanyo. Mano gima okawowa gi wuoro kendo gima wa, wa condemn ok wadwa tim ma kamano ni timore Kisumo. Kisumo en kama olony, Kisumo en kama otelne gi profesa ma ok dwaher ni gima kamano timore. Ma awacho ni sirkal ma national ni mondo gine ni obila gi jogi kacheche gi mondo odwar jonjorego mondo oterie court mondo court ong'e gimomiyo gitimo gima kamano nikech mano dhi buogo johala to ok wahero ni gik ma kamago timore ne johala obed ka kata obed Nairobi nikech Nairobi bende waneno ka jomoko nyodhi e magawa mar miluongo ni Dari mar jachung' ma chon ma Rarieda kendo waziri Raphael Tuju ma nyo giketho gik moko kanyo ma kata Tuju nyo penjo jogo ni to utimore nade to polis be nyo ni kanyo. Koro mago gik mabuogowa to nikech higa mabiro wadhi e yiero to kaka wadhi e yiero ni ok wadwa ni wadhi e yiero ka nitie hooliganism, ka nitie jonjore ma timo gik ma gihero kamoro amora sa asaya ma gihero. Piny ngima oneno kaka ne oula malich omwomo monego jowa, moketho gigewa, gige jowa. Wan wachung' ne johala. Sama floods odhi mokawo gik moko mane ng'ato owaro, samoro ikawo gi gowi to pi okawo motero te. Koro ilewo ma kata kaka ibiro chulo loan tek. Akwayo ni ka nitie kony ne joma ne pi odaro kata ma pi oketho gigegi to mondo sirikal mamalo kod sirikal ma piny mar kaunti ong'i ane joma noyudo chandruok machalo kamano.